Jalar kom tend piny Kenya Eliud Owalo wacho ni gik machando jopiny Kenya gin pek mar ngima kod onge mar omenda ofuk jopiny gigo ma en to entiere kod yath manyalo thiedho. Olose kanisa mar Nomia mayudre Eastleigh, Nairobi, Owalo wacho ni obiro timo nonro ewi gope ma piny Kenya nigo ndalo mane okaw gie kod gigo manotim kodgi. Bende owacho ni tije duto mag sirikal ibiro keti e mbui kama jopiny biro yudogie kaka yo mar gayo mibadhi. Owalo singo thieth manono kod somo manono e skunde primar kod sekondar ne nyithindo madhi skul to dok dala ka oyiere kaka jatend piny. Omedo wacho ni obiro duoko nengo osuru piny ne mwandu minyiewo miluongo ni VAT nyaka atamalo 10 kowuok atamalo 16 kod osuru ma japiny chulo e wi yutone mong'ere kaka income tax koya atamalo 35 nyaka 20. Jopiny ywago ni gionge chiemo e mesa, kose unun go? An an gi rieko mithiedho go tuoche adiwa, tuoche ariyo. Mokwongo en wach osuru. Gimomiyo jo Kenya onge pesa mfuko en wach osuru nikech osuru ni malo. Koro an awacho ni an koyiera president gima kwongo timo osuru miluongo ni income tax cha en aduoke piny, agole nyukta 35 ewi mia aduoge 20%. Then osuru miluongo ni VAT, nikech ji wacho ni cost of living, ni bech gik moko ni malo. Gimomiyo bech gik moko ni malo en nikech VAT michajo 16% ni. En asego kwande maneno ni anyalo duoge piny agole 16% mobed 10%.